ote maneno kachiel kuom pichni minyiso. Owacho ni kayudi ki nyathi ma lwete bith to kawi tateri e skul. Mana dier. Kano yudo ki nyathi ma wiye ler. Kendo ne oko konya ji. Andiko gimoro mabiro keto bang'e e Facebook ka aparo ni ing'eni kendo ne chande ahinya ki ng'ama obuongone yware ka ok ikwany ka wiyo kwany mapiyo piyo to nunya bedo gi chandruok kode kabisa. To nomiyo luor nyithindo ma Nyasaye omiyo were mar obuongoni. Nikech ne ok odwa noneno nyathi ni orem to kalo ok nyal dhi high school kata dhi e university nikech yuto mar jonyuol ne ni piny. Omiyo nodonje mier kendo reso nyithindo go kwanyogi. CDF kanochaki Dalmas notiyo kode kabisa mondo dhi godo okony godo ji e bursary. To before then kata kamano pok notim nosebedo kite kendo ranyisi motegno ni ma e gimohero. Omiyo noketo pek ahinya kuom weche mag somo, kuom weche mag dongruok, kuom weche mag loso ji e sako, to okelo konyruok maduong' e piny marongo. Emomiyo samoro iwinjo ka ywak nyalo bedo ni yaye kubede ka Dalmas yaye nikech notiyo maber. David nitie